our impact. Riwruok mar mine mag Nyanza ma tie lony mopogore opogore mano PANY kawuono bago romo mar lero chenro magi matayo tije mar higa mag 2024 nyaka higa mag 2028. Jakom mar PANY Betty Adera nolero kaka chenro ma kamae ibiro taa kendo kwayo joma mine mondo obed motegno e golo duondgi gi nyalogi oko e konyo kelo dongruok ne anyuola. Betty olero kaka chenrono biro konyo e golo chandruoge e sekta mag thieth, pur, somo, yuto kod mamoko. Mino jatend piny Kenya Rael Ruto ma bende nogolo mich mar shillings milion 1 ne riwruogno kod mino jalup jatend piny Kenya Dorcas Rigathi, jatend migawo mochung'ne weche tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo gin moko kuom jotelo mane yor romono kendo nyiso sir margi ne dongruok mar joma mine kod nyithindo manyiri mawuok e gwenge mag Nyanza. This is a testament to their hard work, dedication, and unwavering commitment to uplifting grassroots women. Women must be deliberate and intentional in coming together to share their skills, expertise, and experiences. The association has the potential to amplify the women's voices and to bring meaningful changes to Nyanza, to the nation, and at the global level. There is no limitation. This event confirms the critical contribution made by women in accelerating development because you set a path for others to follow in addressing social, economic, cultural, and political factors that have hampered development in our communities and respective regions. Wadwang'iyo ni to gin nyithindo mage manigi rem ma ogiriek oluongi e skunde mopogore opogore kata manie university mathagore nikech weche mag school fees. Sana manyiri iyudo ni koro kosechopo e college, university kata technical college to school fees onge. Koro chune no donje weche moko ma ok ochomo yo mondo yud kako konyore. Koro wadwang'iyo kanye weche mag education, mentorship be, aito gi weche mag sanitary towels ne nyithiwa manyiri